Thuolo mar dweche 12 mokalo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo ka goyo siasa mar kiro weche kaachiel gi rakore kod jotelo wetene. Gachagua oseluero jotelo mathoth e pacho kaendi kochakore gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, Ogae mar Azimio Raila Odinga e kind mamoko bende. Jafwambo marwa Chris Owino kolonwa kido mar siasa mar Gachagua mosegoyo higa achiel nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza kautelo. I, Rigathi Gachagua. Tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022 e alak ma Moi International Sports Center Kasarani, piny Kenya ne orwako telo manyien, telo ma jatend piny Kenya mar 5 Dr. William Samoei Ruto kod jalup jatend piny Kenya mar 12 Geoffrey Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kapok gweno omwonyo bando, auka mager ma jalup jatend piny Kenya mar 12 Geoffrey Rigathi Gachagua ne ochako kudho kendo uko josiasa mapacho kae. Jatelo mokwongo mane auka mar Gachagua okadhogo ne en jatend piny Kenya machon kendo osiepne machon Uhuru Muigai Kenyatta. E nyim jotelo maok e pinje maoko kod oganda jo Kenya, Gachagua ne omako amen mar wach kod Uhuru Kenyatta kendo dunye kuom ketho uchumi kaachiel gi weyo aguch Kenya nono. Our new president and his team have a difficult task ahead. The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB. We have a demoralized public service. E weche mane geto Uhuru kod piny owacho mare mar Jubilee, Gachagua ne oparo ne jo Kenya midhiero kod sand mane gikale kuom siro lwedo William Ruto motelo ne yiero mar 2022. I want to tell the people of Kenya that today is a great day. Freedom is here with us. I want to tell the people of Kenya that finally you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. It became a crime in this country to be afraid of William Ruto. It is only that it was not put in the penal code. Higachiel bange, Gachagua pok okwe, pod orudo kendo buogo pau siasa. E mano mane omiye nying marach, Gachagua ne oketo elela ni joma wuok e gwenge mane ogoyo ombulu ne piny owacho mar Kenya Kwanza ema biro yudo lemo madito e sirikal. Maonge wich kuot, Gachagua ne owacho ni joma ne ogoyo ombulu ne William Ruto nyaka yud kum, ka oyango ni tije maduong' en neno ni joma ne ogoyo ombulu ne Kenya Kwanza okochopo e State House mar yudo lemo e sirikal. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. Sindio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni, wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi muli invest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Ngire Peter Wanyande, japuonj weche siasa e mbalariany ma Nairobi, sayo weche mag Gachagua ka owacho ni jo Kenya duto goyo osuru kendo nigi ratiro mar yudo dongruok. Ng'ata mago osuru kata no support sirikal or not en kod stake e sirikal no maka development itimo to nego tim kwende te makata ka appointments itimo e sirikal to konego ng'ini jogi no kogo kura kata jogi no go kura. Anyuola ma jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta ne oyudore e lweny machielo kod Rigathi Gachagua e kar dwe mar 4 higani e wi jokedo mag Mau Mau. Mabiro kalure kod weche mane owach kod Mama Ngina Kenyatta e kinde mane oleme kod achiel kuom jokedo mag Mau Mau mosenindo Field Marshal Muthoni wa Kirima. E duoko mare, Gachagua ne onyiso Mama Ngina Kenyatta mondo pogne anyuola jokedo mag Mau Mau nus mag lope mag familia mar Kenyatta kar sayo serikal. Nimefurahi sana kuona watu jana wakisema wanafikiria sana vile watasaidia watu ya Mau Mau. Hata kama hawajasaidia kutoka 1963 hawajachelewa.
sababu Mau na watoto wao wako na shida. Ile tunauliza tu ni wasaidie na njia ya maana. Ile mashamba yote walichukua ya Mau waangalia hata kama ni nusu. Wape watu ya Mau na watoto yao ni kiwemo. Ichwang' mag Rigathi Gachagua ne odhi nyime kendo lwar ne ute fwambo mapacho kae e kinde chakruok mag ng'anyo mag Azimio e dwe mar Ang'wen higani. Kane oloso e nyasi mar alam mar duoko erokamano e kaunti ma Kakamega, Gachagua ne oseyo ute fwambo mapacho kae kuom tiyo kanyakla kod riwruok mar Azimio e yiero mar 2022. These media people, Prime Cabinet Secretary, don't worry about them. These are Azimio people. They are part of Azimio. So you should not be bothered about them. They joined Azimio to run fake opinion polls. They wrote headline after headline that William Ruto stands no chance. They are still in denial. Gachagua ne oseyo ute fwambo weche mapacho kae kuom tiyo kanyakla kod riwruok mar Azimio e kelo pogruok e piny owacho mar William Ruto kaka yo mar donjo e sirikal. Gachagua ne owacho weche gi ndalo adek kende bang' obila monjo geche jofwambo kendo rodho jofwambo, gino mane oweyo jofwambo maromo 25 kod hinyruok marach. Ogai mar Azimio Raila Odinga bende en achiel kuom jotelo mag siasa mapacho kae mosewinjo liet mar auka mar Rigathi Gachagua. Siasa duto mag Gachagua nyaka ne gikaw telo osebedo ka geto Raila Odinga. Sigu e kind jotelo ariyogo ne ochopo e ratil mamalo e kinde iko mar achiel kuom jokedo mag Mau John Kagwe e kaunti ma Nyandarua jumbe 2 mokalo. Gachagua ne olwero Raila Odinga e nyim jopiny ka oseyo Raila kuom loko pach jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. My brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. We fear you. The reason ulikuja unakapata na mtoto wetu Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mzuri. Alitupenda. Alitufanyia kazi. Muliposhikana na yeye akageuka. Penjo mathoth osewuok ewi gima omiyo Gachagua osebedo kadiro weche ne Raila Odinga thuolo moro amora ma oloso. Nyaka wang'e ni ndalo moko Gachagua ni ne en jakony Uhuru. Ne gin osiepe, ne en personal assistant mar Uhuru. Koro chopo kama ne gikethore. To paro ni nyaka bed ni osiep ma e kind Raila to kod Uhuru e achiel kuom gik momiyo Uhuru notimo ang'owa no giwinjore go. Koro bende oneno ni ka Raila ni obedo machiegni gi Ruto to nyalo ketho wi Ruto, nyalo loso gi Ruto ma koro Ruto bende ng'i Gachagua ni eni ka ok mor kode. Kata odoko ni Gachagua osebedo ka kiro weche makamago, jatend piny William Ruto pod okowuok ayanga mar kwere. Dibed ni Gachagua wacho weche gi e lo Ruto kose. Nyalo bedo ni giloso ga. Oswaye ni bwana in madhi gona lweny ni. Uichade okanyal dhi ire directly in makoro gona lweny ni. Koro oswaye, aparo no oswaye ga. To koro language motiyogo ni makoro mare. Sigu mar Gachagua kod Raila bende nyocha onenore juma achiel mokalo e kinde mane owacho ni twak madhi nyime kind Kenya Kwanza kod Azimio onge kama dhiye. Gachagua ne olieko ni Ruto ne osemiyo Raila Odinga pok mare, gino momiyo twak makamano dhi gore e Luanda. Hakuna kitu hapo ya kuzungumza. Raila tayari alizua mambo yake. Alimalizia Mombasa. Hii ni mambo tu ya kuzungusha wa Kenya. Kuzungusha wa Kenya. There is nothing. Siasa mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo siasa mag ichwang' agoko ka achiel kod goyo kor. Gino majolony e weche mag siasa wacho ni opogre kod siasa mag jalup jatend piny Kenya machon. Dibed maingero mar winyo ka winyo nigi ywakne. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kampen ne obagi, yiero ne oti